nyuola mar mondo mi kik bed kod nyithindgi pacho gimany mana matin ma ginyalo kowo godo nyithinde skul mondo gidhi mbele kod sombe nyanya to etam mogik mano mar hik somo mar higa mar 2025. Erokamano ahinya Ali Abich kuom twak kod jopiny e kaunti ma Homa Bay. Inyalo mana dhi mbele kod luwo chenro mamoko e kaunti ma Homa Bay kono. Nyakora Muge Jwang adwani kendo wadhi achiel kachiel kata wawinjane kaka jopiny e kaunti ma Siaya bende nogolo pachgi kotudore kod ikruok ne tam mar adek. Wawinjane. Ginyinga en Charles Omondi, awuoda Sembo modak Siaka kaka ji ong'eyo. Awantiere gi odonwa wuoyo kawuono e sekta mar gimwaseneno matek kaka nyithindo madok skul, midhiero me janyuol oseneno to gi midhiero ma wan kaka sekta mag boda boda, sekta mag transport geche, gik mosekale. Iyudo ka wasekale gimoro achiel ma pod wan go gi tabu sana. Sani endi pesa onge. Kendo iyudo kata ka janyuol nyalo miyo nyathi pesa moro matin machuni kaka in ng'ama jaboda, chuni ni nyaka podi kaponi in gi chuny mar konyo tibiro konyo nikech mana kibende janyuol. Nikech iyudo kaka sani kata bondo nyaka Siaya ne jaboda nyalo chajo siling 300. To nikech koro 300 ni iyudo ka samo nyathi to mi siling 100. Tadieri bende king'iyo kaka nyathi osebedo nyathi chandore ka chuni kai bende kaka janyuol mondo ikawa nyathi mondo tim nade itera kata mana kaka Siaya miwe skul Mbaga matiene wane wegi wai kaka transporters wainyore e yore wa mag fuel nikech samoro be kori kawo chunyi mondo mitim ikony nyathi. King'eyo bende kata sani yo madhi Luanda ni udo ka chon ne siling ne gari kawo siling 200 magolo nyathi Siaya nyaka Luanda. To janyuol yudo ka adier janyuol bendo kare kabisa. Mi yudo ka nyathi omiyo mana siling 150. Nyathi dwaro chunge ndara, class school to samoro nyisgi ni saa 10 nyithindo osewuok ang'owa osewuok e skul. Koro miyo wakwayo kata joma ni sectors mag petroleum ni energy jowagi giduoke gini piny nikech koro gini odhi kama ji konyore owegi. Wakonyore wan owegi nyaka wang'ini nyithindo ma nyithi skul wakonyo. To bende adwena wuo nyaka jonyuol ma nigi nyithindo manyiri. Nyathi manyako uwe miyo pesa ma fix. Nyathi manyako kimiyo pesa ma fix no dhigo skul mane makelo nyathi manyako e obadho mang'eny. Miyo kanyo endi udo ka nyathi manyako kang'o sebet to nitiere one sectors mag boda ka wapogore. Nitiere jallo manigi chuny mar konyo gi jallo mundiek. Koro ndiek bro galo nyathi mibro yudo ka nyathi oyudore kamoro marach nikech okoso transport. Ng'ato bro wuonde to kose wuonde to tere kamoro marach mondo mi odhi oti kode. Kanyo bende miyude jok moko ma bende timbre nade joma wuondo nyithiwa to nego nyithiwa. Omiyo jonyuol manigi nyithindo manyiri tafadhali uru mondo mi utimru na umi nyathi pesa moro ma uwinjore kode, pesa maber, we pimo ne nyathi pesa ka piluok. Andeno msani to gima dawache ni ka nyithindo yaw skul to mbier ni ma jonyuol neno ni ya sani iwachonwa gana school fees en free to school fees ji chulo ma time leg nono to bech buge be oidho gimoro amora oidho sami yaw skul jonyuol winjo matek saidi to dakwa ni serikali mondo oduokie nengo gik moko piny moso sama pinyore ngima tek kabisa. Basi erokamano Steve. Ana ginyinga iluonga Lucas Otieno Oriedi, jadak ma Siaya County. Koro kuom penjo mipenjo no Steve, gie sani ndio nyithindo dok e skul. Skunde oseyaw. Lakini midhiero kata shida ma wan go kaka wan parents, pesa to sani tin. Koro balancing tek. Lakini nyithiwa bende nyaka doge skul. Iyudo ka janyuol nikta gi nyithindo 3 odwaro no ochul macha buge rimpe pass. Koro iyudo ka balancing tek. Lakini wakwa Nyasaye numondo bed kodwa. Sani kata mnandara transport oidho. Lakini wakwaya na
watem kaka wan parents mondo nyithindo to dhi e skul, kata jopuonje sana sana head teachers mag institutions. Sama nyathi obiro gi pesa mo matin, accept yien mondo nyathi odonje e skul ochak, lakini head teachers owuog jonyuol maber mondo kata ka balances odong' third term ni ibro chul, lakini Steve pesa to tin. Wan kaka jonyuol wakasa kasa watwe onanga mondo nyithindo twakowe skul. Mago paro mag jodak e kaunti ma Siaya.